Odhi nyime ni komiti mar od bura oketo migawo mar omenda e mbero maliet ewi paro mar koso nywando jood bura e chenro mar uso kembe mag sirkal ne ji giwegi e paro mar chik mar omenda mag 2023. E romo mar kawo pach jopiny kod jolony ewi paro mar chik no, komitino bende oseyo piny owacho kuom kawo moko kuom tije mag duol mochung'ne uso kembe sirkal kendo miyo migawo mar omenda. Jafwambo marwa Chris Owino noluwo wachno kendo koro en gi lipodni. E odiechieng' mokwongo mar kawo pach jopiny kod jolony ewi paro mar chik mar keto kembe sirkal ma ok ti maber e lwet ji giwegi, migawo mar omenda oyudore kama diny ewi paro mar keto tenge jo od bura e chenro mar uso kembe ma kamago. Jokanyo mag komiti mar od bura mochung'ne omenda e bwo telo mar jood bura mamolo Kimani Kuria ohum nono ewi okang' ma kamano mar koso nywando jo od bura chenro maduong' kaka uso kembe sirkal ne ji giwegi. Director maduong' e migawo mar omenda Lawrence Gay kata kamano owacho ni duol mochung'ne uso kembe sirkal ok en achiel kuom duol mochung' kar kendgi ma nyaka puodh chenro magi kod od bura. Duoko ma kamano olwar e kor ot bang' jokanyo mar komitino chung' kar tiendgi ni paro mar chik moro amora machano lwero teko mar od bura ibiro lwaro kochopo e nyim od bura. National Assembly. By the way, let me tell you one thing. We are not going to give you a blank check to sell this parasite the way you want. There shall be no law that will actually circumvent National Assembly and see the light of the day. Migawo mar omenda bende okete mbero maliet kuom thuolo machielo ewi paro mar kawo moko kuom tije mag duol mochung'ne uso kembe sirkal e paro mar chik makamano. Look at the composition of the Privatization Commission. Who are the members? The chair is appointed by the Cabinet Secretary for National Treasury. Then there is the PS National Treasury, and there are 7 persons appointed by the Cabinet Secretary National Treasury. So it sort of essentially means that the whole board is appointees of National Treasury. It's just an extension of National Treasury. Migawo mar omenda kata kamano olero ni tijgi en yiero bede sirkal ma onego chwad bei kendo chenro mar keto tim chenro ma kamano ibiro chwalo kod duol mochung'ne uso bede migepe mag sirkal. Odiochieng' mar apisas mag migawo mar omenda e romo ma kamano obedo malach bang' jokanyo mag komitino dwaro ng'eyo nyingi kembe mag sirkal ma ichano uso e kinde mabiro. I have calculated to you 5 record times. Even as we go through the legal process of this bill, which are those entities that you're looking forward to privatize? You have gone round and round for the last 1 hour. Until now, when I've read them out to you, like now, we are talking the same thing. Bang' bagni e duoko penjono, jakom komitino Kimani Kuria oketo ayanga moko kuom kembe mag piny owacho ma ichano uso. The programs or the institutions that are now in the implementation status of privatization is 1, Development Bank of Kenya Limited. 2, East African Portland Cement Company. 3, public sector controlled sugar companies. 4, National Bank of Kenya. Moko kuom kembe ma ichano uso gin KenGen, bad migawo mochung'ne dhowedhe KPA, kambi mar chak new KCC, kambi mar agrochemicals, bengi mag National Bank kod Consolidated Bank. Chenro mar kawo pach jopiny ewi paro mar chik makamano diromo chieng' tich adek jumani. Komiti mar od bura mochung'ne weche mag omenda nigi luoro ni piny owacho chano mayo jo od bura teko mar goyo kogno chenro mar uso bad migepe mag piny owacho ne ji giwegi kaka yo mar keto bad migepe makamago e lwet jogo machiegni kod piny owacho. Chris Owino, Ramogi TV.